ala duto ma nyaka jok manie kios kumoro amora ma intiere ohala moro amora mitimo en wanyalo miye okumba mondo ka gimoro timoreni tinyalo iyudo kuma inyalo chako godo. Jo ohala masani ngi odhieno ne to chak gi kanye otim nango mondo mi oyud okumba? Okumba ni wan gi kembe mang'eny mag okumba kendo gin en giminyalo yude mbui kata kumwawuoye ni nitiere jok jowinjowa kumoro amora ma untiere wan jolony kaka an jalony e yore mag okumba. Koro inyalo tudri kodwa kata inyalo yudowa e mbui kata sani ji mang'eny wuoyo ewi okumba. Okumba ni wachiwe ne jo pikipiki, wachiwe ne jo mitokni, wachiwe ne jo ohala. Seche ma wamiyo okumba ni omi ritruok e yore mag accident. Neno kaka jo pikipiki gi iyudo ka ndalo mang'eny ka gihinyore kodhi osiptal iyudo ka thieth ni malo, nengo mar thieth ni malo. Koro ber kata ka ng'ato kaka ja pikipiki bende ka okumba, wan go okumba mwadendo gi dho ngere ni personal accident. Personal accident cover ni en okumba ma ka ng'ato kaka ja pikipiki onego bedgo, ja ohala onego bedgo, nikech gimoro nyalo timore kari mar tich ka ikia